Timag tuke eni tim mar Gor Mahia oseikore ne rakore kod tim mar Muranga Seal e tugo mar laro osimbo okombe mano mar FKF ma ibiro bagi Jumapil e alap mar Dandora e boma ma Nairobi. Tugo ni biro juma achiel bang' timbe gorado e tugo mar lig ma pachoka mane obagi e alap ma St Sebastian Park e kaunti ma Muranga. Tugo ni biro odiechienge adek kende bang' Kogalo riembo e tich coach Sinisa Mihik bang' timno yudo duoko marach e tuke mokalo. To kata kamano, japuonj mapiago Muranga Seal Yusuf Chipo owacho ni en gi geno mar yudo loch ka omedo ni gima miye kibaji en ni rowere ne nyalo yudo pek tugo e alap ma Dandora kaluwore ni Seal ok ong'iyo tugo e pap ma opedhi kaka mar Dandora. Joloch mar tugo ni biro ng'ado otiko mar donjo e final mar laro osimbo FKF. Na feel watu wana come up vizuri. As a team, we need to always go back to the training grounds, correct our mistake where we couldn't do better in our last game. So that's what we are doing. Everybody is putting in the work to make sure that we get the win on Sunday, and we bring the motivation back to our fans and we the players as well. Na itakuwa ni mechi tofauti kabisa. Manake kucheza katika manyasi haya na kucheza katika jualia lile la turf ni mpira tofauti. So naamini tutakaa chini na vijana tuambizane wapi tunafaa turekebishe, alafu twende tukamenyane tuone kama kwa kweli tunaweza ingia finali ya Mozart Cup.